Mani lungo ni Wuod bar Olengo. Ni Wuod bar Olengo. Vai. Wuod nyageno sedonjo, Wuod nyagena karibu sana. Wuod nyagena watching all the way from Kilifi. Bwana anza ngoma. Anzesa. Anza kuswa anzesa. Ai ni kwa. Yune. Joseph be wacho ni embe en kai. Mani lungo ni Jose Munoma. Inge Jose Munoma. Joseph karibu sana. Jose be jangolo ma serious kikine nene kama ano mite pani ati ni Joseph to ni koro kujangolo. Joseph tema koro jangolo ma serious. Joseph mina no. Joseph tema koro jangolo ma serious. Joseph karibu sana. Wan ge ilungo ni Wuod bar Olengo. Ni Wuod bar Olengo ma wan go ka wago matenten. Ogolo thum manyien iluongo ne First Lady. Ene YouTube kacha. Idhi YouTube Wuod nyagena wacho ni Marinash na kuja Nairobi wanyalo romo mondo itim na kamacha. No problem. Anytime you reach, anytime you arrive. Bari ngena wacho Kizungu. Ari Kizungu to chandi. Kizungu but kopo banaka poka chemo kwa sanje. Dakase chemo. Kizungu analero God. Malala Kizungu. Ena cage tu makoro maybe ne tema kama talk ni ati ni ananyalo bit ni ati ni akia Kizungu. Ena maybe cage tu but samasi chemo maber. To mate kande. Koro mai ndiluongo ni Wuod Kenya. No. Wuod bar Olengo. Not ni Wuod Kenya. Ni Wuod bar Olengo. But en Kenya. Alego. Alego. Bas mai ndiluongo ni Wuod bar Olengo. Ni Wuod bar Olengo en jangolo machako kata maya iluongo ni upcoming. Mondo mi wa support ile kachiche ti subscribe ne. Iwinjo ile kacha ti subscribe ne. Mano koreke igero jangolo. Ile kacha ti subscribe ogolo thum manyien. Jok ma wacho nu Mario orwa thobno. Timno kama idhi YouTube ti download kidhi ka download kacha en gi options inya download audio inya download video kopo ni kiegi go te to cyber no biro nikech joma kiegi idhi cyber tiko ne ba adwa number na en 0711923274 en kate page ka joma dwa number na en kate page be ke text to biro automatically. When you inbox me, obire automatically ne tap to say your number. Network imana ka chanda but 1 sawa. Network di tudugo sawa. Nejo mana kanyo no endo nyalo share. Koro wadwanu waonji ne thum matin mogo ge ni Wuod bar Olengo. Ni onjinu angolo. Koro onjinu angolo. Kundania. Badwa namba ni 0711923274 11923274. Nechera tek manade nyao.
kanyo gi video maler serious. And 4K 4K video macha Olengo HD. Twende. Nigi mini cheka lien baba moda. Mano na chiki ya ng'ombe. Na chiki ya ng'ombe. Samuel Opondo, Samuel la chiki ya ng'ombe. Jama no, ndo wacho nyaka timi mali. Gilandi nango. Mimi kilewa konyo. Lewa miko ngomo memuni ni mchano. Mami konya kosinya. Aworo pini. Mimi ni kabwa. Kevin ndio daktari mkiwa chini ya tayari. Ndio fundi day. Fundi day. Kichwa kamili wa sifa. Na tugocho na kato one online. Kisa neno kigocho ne ngalo tok make. Akili juu. Ngato nyalo gocho ni mipani en emergency. Mipani kidney ne wang. Inyalo kongo inyalo dhi kongo ka iche Facebook share ne jogi kon gine wan kaendi gi Nick Wuod baro Olengo ne upcoming artist magombo ni gimbe gigole video inyalo DM kanyo inyalo biro inbox wago mbaka chile dek kaka wanyalo timo ni upcoming alwa kunga deal gi upcoming okungo deal mwaketa gi kacha wasiketo gi malo kacha to koro wachako deal gi joma dongo. Sani wano deal gi upcoming. Ya jomena no jikiago, jomena no joseo, maga jok mo deal wan. Koro, kawuono wa release video manyien ni ane magocho. Charles kiki goch na yawa. Wenji moko maga common sense. Like an number na public, but ki misuse tabloki anwayo. Number na public. To ki misuse tabloki kaka sani. Ngato koro gocho na twaro an online. Tijeni kigocho tu samoro live gando rengagre. Kore kogo mokwongo, ogo mara reo, ogo mara dek. Toke watne, gope yonge go, gimiole, honge. Samoro to dwa mana mosi, nina gombo mana mosi. To waneno ka wane Facebook live. Angamo ni mosaka. Change. Ki misuse the bana to work gini. Waketo gini. Koro gisa nini endi, wan gi jago munugolo thumba nyen, adano kao thuolo ni endi okongo full rekende, okonu kaki luonge, okonu nyenge, okonu gima watema, wasetimu gik madongo, kanya kanubi, wasetimu gik madongo seriously. Koro,
net to chandoa, but ang kaka kidene mondo ikungi introduce yourself to major pain. Nyingi nga mokwongo itima ngo e field marajawane sani tiyoge nga gimoro machalo kamano koso in gi band ni kony mane migombo. Koro an kakunena kani iluonga ni Nicholas Omondi Juma. Nyinga mar thum mong'ere ma kidonje YouTube tiyudo kanyo en Nick Wuod Olengo. Nick Wuod Olengo. Nick Wuod Olengo. An upcoming artist. Mago gospel. Go hangla. Kanyasaye kono wabubire abira bang'e. 2 years back. Nikech members mingi sana. Samuel pod wachane convoy no ne thumit. Ogol bul oko od the yech. Alwajana kili juu Charles. Okay. Koro gisani endi inga magwangla. Itiyo gi nga kosise obande ni. An gisani atiyo gi Steve Ojanam. Steve Ojanam jaligega. Okay. Steve Ojanam. Okay. Wana bendo wero thum mamit ahinya. Steve Ojanam. Popote ulipo Steve no be gothum nde. Embe kidhi YouTube kacha bete gwelone matene gwelone. Logo ni Steve Ojanam. Mano boss na maera ahinya. Koro in ang'omiyo oangla opong' kama tichaki neno mani donjo oangla. Ang'omi neno korem momiyo MC wo momiyo wacho ni ati imbendi donjo oangla. Omari. An oangla. Mokwongo an kana ni school na chako nangi na dhigo gospel. Nakine ni kungo penja. Nikech ndalo mane japuonj ne puonjo na hero ga bete corridor. Chien. To nitie mama moro kan Morina Wuor. Kwe kende. Mano. Kod nya Jerusalem. Wer anating'o wang'a karango malo. Konyna duto ya kuom Yesu. Konyna duto ya kuom Yesu. Koro mage thumbe manahero agoyo kana ne class. Japuonjo dich puonjo to nawere corridor. Ajemo dhano duto e class ichwado ji te. Nikech onge ng'ama ne fulo ng'ama ne wer. Bang' chwado ji te. Omari Nash koro wea wuo oangla mit ndi lakini. Adhi nyime. Di bwana! Meduoyo in wuoni. Kori wacho ni in wero ka gospel, right? An nawero gospel kana ne school. Mari. To ne nitie jathum moro ne nitie Northeast Nyakwarlawi. En wero ka thum mane Northeast Nyakwarlawi. Wero thum moro chingadeng na diomina joma no dhiambo wayang'ola. Kaparo ana nyanjo moko nyathini mora. Kaparo ana nyanjo mora. Okay. Kalanda nyanjo moko na dundo wechonde ni mamo yokong'o. Nyathini madho soda nyanjo moko mi mora. Sugudu. Koro bwana no biro goche gweng'wa. Kaka nadhimie. Mawinjo wagino donjo. Network chandoa. Network chendo manomo but no problem. Koro kako this Nyakwarlawi no gocho. Nawinjo kakoro kendo mlumo mar gospel cha nodhi olal. Moduoge ohangla. Kora duogo makoro thumbo this Nyakwarlawi kora goyo madiwen gin meka. Yeah. Mochuna koro anoriemba nyaka school na doga om jonyuolna. Nango. Nikech no ka concentrate e class. Pacha duto nakawa kete thum. This Nyakwarlawi ne goyo. Yeah. To nika ng'eyo na bende chieng' moro na gol meka lakini kinda. Omiyo sani abende anyalo wacho na bende an gima moko ma ng'ato nyalo bedo piny mawinji. Sani segolo thumberi. So far sani an thumba dek. Thumba dek. Thumba mokwongo iluongo ni par chien. Audio koso video? Audio. Thum mar ariyo iluongo ni hera moromo. Mano audio. Mar adek ni kore maduong'. Okay.
magionge. Koro mara dek ni maduong. Official video. No first lady. Koro mai mo kawuono. Owuok kawuono ene YouTube kacheno ng'e ane ni gisekete views adi. Iluonge ni Nick Wuod Olengo meka first lady. First lady ng'e no ane ni osechopadi e YouTube osechopadi. Kore kokete sani by the way wang'e osechopadi mondo jok man ka gibodhi ochak komed nwago wang'e no osechopadi. Wang'e one cut one coach one cut one YouTube ne isiye na koro wewo nyathino wer mana ka wero lawi to koro an be koro sirikal mamalo kotelne gi kodo gine koko an bende nyaka luonga e show sawa MC Smoli mani luongo ni MC Smoli MC Smoli wacho ni embende koro nyak to luonge e show wasigine network machi podonge network chendo podo load mang'eny nyakora moge kaki ng'eyo pile one LTN Luo Trending Nation what trend with our own artists. We trend with our own artists. We don't want to trend and they're remaining behind. Koro kijana ni wakelu nukailu ni Wuod Olengo wane mwatimu ni video kendo puayo ni video chalo nani? Video ler kabisa. Ingama ni upcoming inoko kanyo tidwa nyimbi utimni video moro ikuonge ngego kake chako ibuok go piny imo go piny bende ng'en ma fans kawiramo inyalo donje inbox kanyo warade inyalo bire inbox kanyo mondo warade many video luongo ni Nick Wuod Olengo first lady first lady yes one come Nick Wuod Olengo aya N76 kore kokete sane 76 awinji to tukundania nechera tek manade ketuna ne kumuguru chawinji When you work climax. Ketna climax na winje. Erino kumura wasibada, nini golo video sana. Ero, Nina machio yo. Na togocho na mang'eny. Nina machio. Edwin utangurutimo kama cha. Osiepe. Kwere manene kiko. Ohero ganda. Ganda baro soko bila. Omari Nyash. Aire nuno kuber koda. Ni Edwin urito mono kase to kore kibi watching it, this guy was my guy. You go below $50,000. Okaka 30 euro na ka biro euro na 50 yani makakura seto toneka kajipanga. Edwin atiyo ki kamera alone, we uru walo bwana. Tore uru siepe na bwana Edwin. Edwin kwa kuya chulo kamera. Provincano.
Sigidi gidi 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 gidi. Sigidi gidi. Lucio. Angela jike Omari. Njoo tucheze pamoja. Eti? Njoo nishike mikono. Nishike mikono. Aha. Njoo nishike mabega. Nishike kiuno. Njoo nishike mabega. Nishike mabega. Nishike kiuno. Nishike kiuno. Bwana Yesu asifiwe. Angela jike. Angela jike. Njoo tucheze pamoja. Tucheze pamoja. Omari Nash. Omari Menyo. Njoo tukae pamoja. Tukae pamoja. Lucy Kate. Njoo tukae pamoja. Ine Lucy Kate. Njoo nilishe chakula. Nilishe chakula. Njoo nilishe chakula. Nilishe. Tumno ni YouTube bwana. Ema nyo ni kuudba Olengo. Ni kuudba Olengo. Ni kuudba Olengo. Ni kuudba Olengo. Endi video kanyo mano temne. Machiegni nwatimo godo launching mar kamera wateme neka inyalo tieko chulo gimokti koro wateme ka cha twayudo ka it's really functioning. Wan ka cha gi Marian Dipo sedonjo all the way from Saudi Arabia omera we ineno nyaka gi job road bwana job road neno ntie keso kumoro minyalo wacho mi introduce go jok manini lok mage fans ni maloka ikoro wawachni eti koro okay Edwin okumuge omanyo ni gimoro to solo ni koro idhi go cheloka koro chalane kaka ngamani lo lakini dongino hangala to watu wago dholuo kata kugo gi dholuo nitie sa introduction mi donjo kama wacho ni an koro ngane from Kenya koro mano to nyaka chaki mano koro jo angla koro nyaka paro ni kata mano koro nyaka chaki okay Mai niluongo ni Nick Wuod Olengo. Nick Wuod Olengo ogol japeto. Japeto to tema onga mando japeto. Nick Wuod Olengo ogolo video maler kabisa. Iluongo ni First Lady. Kore kwa kete YouTube sani yedhe kaji chatima nyo Nick Wuod Olengo. Nick Wuod Olengo. Subscribe. CK NICK WOD BAR exactly OLENGO kako wacheno like it has been said okodo chakoro okwadwa ni wachakonu mnge ni abiro maber obiro maber ayie kore Bose neno gine YouTube dire kosi wacho cheno biro maber ne our weakness is to promote this upcoming artist. Emani kwase promote gi to giduoge chayo bato kochunwa nikech wang'eyo. Koro arane o subscribe ne nyathini. Kore ka en at 400 subscribers. Koro subscribe ne uru wachope kata uru 1K. Bang 1K no waneka kwa timo tingama ni oko kanyo imbende inyalo promote to ambe wa promote bae ni asemi beat kanyo beat tango beat mane mi we jatali ngeni kiwacho ni semi okijana ni beat tapiti beno beat mane beat mane de kachacha ni were kapela jomba koro wera kapela njogi dende kidogo yani kido winjo duondi moku ne ikiani itimango duondi Lucy keto beto mero bet winyi ikwa kinde mungika mo ko wera ni maonge gibit wase yudo ni studio be alo no godhiambo yae mama jango mawonya imbo anachura gendo makawuono godhiambo yae mama
Jango masechoromo na masunge nyako maero mam. Jango masechoromo na masunge lady nyathina morita mama. Ni ahero gi osiepa molinya waya nasunge mageno. Ni gimomiyo sunge we apimo noganda luo mama yaye. Nilona nyiri moko mawuonda giera to chama to dhiyo mama yaye. Gol pesa ok ni chani. Nilona nyiri moko mawuonda giera to chamo pesa na mama. No cham pesa ngato ibiro chamo. Nilona nyiri moko mawuonda gi kongo komera to konyo jabanjo mama. Ramogi TV aneno ka to dhi kanye bwana. Ramogi TV alweno kawo rake jana ne. Uket na page kanyo. Mana kaka ambe nutimo na the other time. Promote go this guy. This guy is so good. Koro the admin and everybody mo concerned gi Ramogi TV tafadhali. This is the right time. Ne thumno chal mana mapoka golo chaya. Thumno chal gi bari mapoka golo. Kise loso be to golo ga. Kechwan mo bro golo. Mitu aya progo kumiguru. Njoo tucheze kidogo. Tucheze kidogo. Nilando mamae. Nilando toto. Sugudu. Nilando bibina. Ine mana yeri mama. Ine mana yeri mama. Bineno ka no. Biyo kaka ketu nirol. Chakino neka nyuna ketu nirol ne. Ine mana yeri mama. Ine mana yeri mama. Kanyero riedo mama. Daki sundu buta mama. Wamieli matin. Daki sundu buta mama. Wamieli matin. Njoo tucheze kidogo. Tucheze kidogo. Njoo nishike mikono. Nishike mikono. Njoo nishike mabega. Nishike mabega. Njoo nishike kiuno mama. Welelelele shike kiuno. Tucheze pamoja. Tucheze pamoja. Njoo tucheze pamoja. Tucheze pamoja. Sigidi. Chakula mama. Nilishe chakula. Njoo tukae pamoja. Tukae pamoja. Ting tong ting tong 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 ting. Mama ini kiku. Te koka koka te tiu kore kiko mama isao. Te go i. Ting tong tu tu tu. Ni mama e. Nilando tutu. Nilando mama. Nilando baby. Ine mana yeri mama. Ine mana yeri mama. Kanyero riendo mama. Ine mana yeri mama. Kanyero riendo toto. Nidaki sundu buta mama. Wamieli mati. Daki sundu buta mama. Wamieli mati. Njoo tucheze kidogo. Wane KBC. Njoo tucheze kidogo. Tucheze kidogo. Nishike mikono. Shike mikono. Njoo nishike mabega. Nishike mabega. Tucheze pamoja. Tucheze pamoja. Njoo tucheze pamoja. Tucheze pamoja. Ibe koro bedire kanyi na mmenero. Koro bedire koro njoo tucheze pamoja. Njoo tucheze pamoja. Tucheze pamoja. Njoo nishike mikono. Maya. Nishike mikono. Nishike mabega. Nishike mabega. Aring papa sha. Manilungo ni Nick. Manilungo ni Nick. Enyalo de kache chaendo. To subscribe ne YouTube. YouTube mare. Iluongo ne Nick Wuod bar Olengo. Nick Wuod bar Olengo. Nick Wuod bar Olengo ne. This is a guy man with potential, and when supported can go far. You get it? Yeah. And any time maneno kanga totimo gimoro on my side, I feel that is how they should be promoted, right? Kanga totimo gimoro, there is nobody matimo gimoro best
Iro ka ng'ato wacho ni bwana ana promote ng'ani nikech wer maber, ana promote. No. Ngata chako as a matter, you know? Like when you are a comedian, you must be matter. Even these people that have followers on Facebook, where the platforms, they were not having them. They started by one, then they told a friend that also followed, and a friend told a friend, followed from 1 to 3 to 5 to 1 million. So when you are here and you know very well that you've not followed this page, it is the right time. Please just do. And at a given point, you can also invite friends, you know, because we want to make a bigger platform. Makada ko poni ati jokman kayo kudua support watu wanyalo support rekendwa. Know? Yeah, okoningo beni ati ne Omari manyoro, Omari kaka ne nyoro cha, kaka en kawuono, kaka Omari ne timo promotion gi etel, kaka poro timo go. No, we should be progressing, and the progress is maybe from the follow. That one follow that you see is very important, you know, because when somebody followed, another person will follow, and it continue growing. It will be very easier, even you, the follower. If you want something, it will be very easy. And because at that particular point we'll get when we have followers, it will be very easy, you know. Like it's very easy to support someone when you have followers than when you don't have. Even when you are wholehearted, we say wholehearted, no. You can be wholehearted, but no, you can't do it alone. You'll need support from other people. That's why I'm telling you always, when you're there, just ensure that you share, you click the button, something of that kind, you know. You follow, you share, you do those ones, you comment positively. But when you comment negatively, it's very easy. You block me and you move on. You get it? Yeah. Manika kwadwene watiyo. Koro, kawuono wan boy ni ka. Iluongo ni Wuod Olengo. Wuod Olengo ko ni sani utiyo gi stivo. Kisenyombo koso in single mondo wamanyi dhako be chuth. Mari. Penja nabo duoki kiny. Aya, japap kaka iwinjo ko wacho no. Japap kaka iwinjo ko wacho no. Okodwa ni oketho gik mang'eny. Samoro dayo moro ni ka watch. Samoro to be mana girlfriend ni ka watch. Koro okay, en personally poko ochiwo status mare. In the kachete YouTube mare, support this guy. We love you so much. And I've also said ni jok they are calling me for the support to my Wuod. And personally, I don't have audio studio. The only thing I can help is that camera moropod one loan can. So I think we can help you produce your videos, you know, anytime you want it. Anytime you want it, just approach me. Because this one I have a say. You know, anya loko ni bwana, biwati ni video kama. Ma and we say. But midwoko nani approaching ato, it will take time, because maybe sometimes is my friend kore kako ni bwana angi boy moro dwano golle we blah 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 blah. It will take time. So if you know you are an upcoming artist, you are outside there, and maybe you want to be done for a video, advert, or anything that is dealing with promotion, one camera ka alone, what timo go shoot twachulo, what timo go shoot twachulo nikech osiepe walo jomose respond kai manangane Kate, you be blessed. Kate Marwa, you be blessed. Mini golo chakende jomonudon kend month I'll see what to do. Isinare kwani wangirach, I'll see what to do. Makachieta chet guok kon ngato ne bwana irwenyo kamera tangiro bikonya bwana. I'll not chip in. Okni keep on giving fake promises to give hopes. Iluko ni fruitless gena ngawa bwana. Obe the same people makoponi chimuru bubiru rusto lungi ni polmari bimakna kigone bei miri wogo nyaka munu wuodi cheto waju mari gini beti songo ne to be wana mon wako yuge Facebook ka TikTok
chiath buok. Kok inyal gimoro waji bwana, I'm sorry. Gik moko dia mang'eny ok kanyal. To ng'ano. Koro baba. Chakionje na thumno matin network te machanda manoma. Onya thumno matin watie ko show makawuono. Idhi kaeche YouTube mar Nick Wuod bar Olengo. Donge? Nick Wuod bar Olengo. Joma dwaro the camera coverage kenango into DM. Wan gi company luongo ni company moyaw manyien. Wambe wayaw company wambe aning'e na yaw company na chako bedo CEO e class uchiel. CEO marang mar chiemo. No. CEO nikech japuonjo donje class to koro nopuonjo to wuoyo. To winjo no marry and the company. Omari and the company go and wake me outside in the staff room, by the way. You know? By the way, the guy in the staff room. Manjala mono timango Kristi wa manjalango timango bwana. Wan jo luo jo la jalango manyo timrogana. Ya, wan jo luo. Jolango manyo mondo watimo. Ano kaya manyo jalango. Nikeja jaluo. Anyalo manyo jaluo wadwa. Jalanga manyo yawa, kwani anado pidho do. Ya. Jalanga manya timo naye, an jalango kadwa. Adwa jaluo. Koro kana ja class auchiel, kanye mana bede CEO, ne an gi company e class auchiel. Japuonj puonjo to wan wuoyo. Ana winjo mana ni Omari and the company go and wait me in the staff room. Kare asebedo beda ng'ama ni company yawa. Ni Omari and the company. With that your company. Kuni wo lo. Omela kore kwa tingo re bwana jok matiyo na luo banga bwana wadhi office. Jok matiyo ni koko. But gimomiyo koro naduoga hate company mono duogo kwa kuomwa gi company. Company okethre. Bwana masiyo te mochwade muduogo siemo nyake pare. Omari and the company, it is the last warning. I go, by the way, onoko ni ukata kete gini ni the Nash pictures. No ni ukete ni Omari and the company. Mondo jopuonje mono chwade class auchiel ga. Gineka company sani koro osedongore ko picha. We love you so much and we thank you for your support. Wadhi uru wa support Nick Wuod bar Olengo. Go mwati ko thum jatelo. Go mwati ko thum. Newa mikongo mume muni ndi mchana. Alikonya kosihinya. Aworo pivu. Kevino jambo daktari mjiwa chusi ya kayae. Afu njideni. Ichuwa kamilu arusiyepa. Titile. Niye masega ngombo ni wadangi kiwede maisha mwere. Namanonge ni wani company. By the way, advocato Lucy ni obe director, obe manager. Lucy what when manage company maonge pesa. Kwa hiyo miti yoge pesa ni. Nyaka chengu watren. Eya mama. Nikindo gima kwa iranya tijo moko wamedi ya kinda gilango mama. Arona tanga jogo to. Abo yo pinjo siyepa. Nikina senga gombo ganga teri yo gwenwa na sungi no siyepe na mama. Aran Kevin Gineli. Nikina senga gombo ganga teri yo gwenwa na sungi no siyepe na mama. Lucy Anyango. Nikeche ana eriga nyateja moko nyatina macho. Nikeche ane mora ya nyateja moko nyatina macho. Au chimsi moja kwa ya wadua. Usino dongo kasamu ya kameni. Nikeche ane mora ya nyateja moko nikelo nakota. Mateko. Banana sayo the money. Nyatejo moko ni gola chaya kinda ganyola. Nikeche ani mora na nyatejo moko ni gola chaya kinda ganyola. We're trying to video now.
Iluongo ni kurba mana lor tumno kodo lor maga miketo go by the way iketo gik mago koko ok iket gik mayuak ma ji winjo maga by the way koro maga video ke no gini we same guok we same nade to wan kodi ka we same nade to wan kodi ka nade Nike e to ma banamba neno ragi chien kocha kamako kamera udwa neno mok ber iketo ni video en ma to play wa bwana tiketi gi moto kidi play yawa bwana ndi play yawa jirito TV yawa jirito video Kare magi ngogi. Foka chiel. No, nyaka wane production no. Mosiepe mok dwa timo gichanene bwana wan wabiro solo katogin. Gumba ma iluongo ni bwana ineno gino Alan gumba nyash ana jire gendo mana gendo Mani lungo ni kuodi baro Olengo Nikio Nyasi kama Lucy Webe anyeri wajuri the nyasi company Sigero No gandalo mama ayaye Kijana ni bere picha mane Okaneno ke chal kama Lucy manugicha mama cha Toma Okonen wale Nyas company Nyas company Erino kumure wasiboda Nyas company Erino nigi nijiluongo ni Nyas company Nyas pictures Bwana mondo wachame gimoro bwana denyo Bwana tukichai moro bwana Wan watimo ngo
Ilongo ni Wuod bar Olengo. Ni Wuod bar Olengo. Nick be share ni osiepe ni chetgo. Be se share ni Facebook ni de bona. Jo gibinde Facebook kamera. Iri ambo. Ai. Ah. Mai logo ni Nick Wuod bar Olengo. Ah. Gine punguza sauti no. Ngane inki wacho to Lucy into ki wacho to lakini jamaa ka chaya kindwa kamnola Sugudugudugudugudugudugudugu. Morita mama. Aya, Ah. Kasungo namba moja. Network no hang. Sugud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 u. Chende na yeri ganya pejo moko kaniro liendo mama. Chende na yeri ganya pejo moko kaniro liendo mama. Nikio. Ah. Ni mana kakungeyo gani ni mabeto yote sungo jaruone wacho mama. Sugudugudugudugudugudu. Ni mana kakungeyo gani ni mabeto yote sungo jaruone wacho. Ni mana kakungeyo gani ni maniento yote sungo jaruone wacho. Mama ye. Ah. Njoo tucheze kidogo. Nishike mikono, njoo nishike mabega. Aha. Nishike kiuno, njoo nishike mabega. Nishike mabega. Nishike kiuno. Nishike kiuno. Njoo tucheze pamoja. Tucheze pamoja. Njoo tucheze pamoja. Tucheze pamoja. MC nilishe chakula. Njoo nilishe chakula. Nilishe chakula. Tucheze pamoja. Tucheze pamoja.
Makoro jamani ni citizen. Makoro citizen. Noigino dichel. Koro imbende koro wakeli. Koro mailungo ne mok mbak dalo. Makoro ilungo ne mbak pe. Ime koro kamoro okeli ago. Makoro ilungo ne mbak pe. Okay, twende. To studio network chende. Yango maonya imo anachora yendo makasecha wambona yaye baba. Yango maonya imo anachora Dendo mana se. Erwin okumwanga monu chulo 10 Mbps. Nega gini moko. Yeah. Jango mase choromo na masonge wendo nyapina machoro. Au stula bano. Jango mase choromo na masonge lene. Pita mama, aboyo pini. Pia hero biesiepa molinyo ya nasunge maero. Adon studio image microphone koro kamano. Koro ngekoni koro TV bedo ngei. Mai lungo ni kudu baro Olengo. Ni kudu baro Olengo. Ilo nanyiri moko maunani era to chama to piyo mama yaye. Nikyo. Ilo nanyiri moko maunani era to chama to piyo mama yaye. Sigidi. Nanyiri moko maunani era to chama. Sigidi. Lilo nanyiri moko maunagi kongo komera. Togango no konyo jangoma. Hey, makoro wakelo ni Wuod baro Olengo studio. Unyalo nene jo nyikwara moge. Makoro studio. Twende kazi. Lilo nanyiri moko maunagi kongo komera. Tueno konyo jabanjo. Iyo kagilando pile niya. Nindi kaya wakonyo. Newa miko momome modindi mcharo. Alikonya kosihinya. Omari ngano konyi kosihinya. Oluore gi kony mini ruoro. Kevino diablo daktari wiki wachino sika yae. Afu gide. Ichuo kanyo wado siemba. Niye nasenga gombo ni wadagi niwende maisha maber mama. Niye nasenga gombo ni wadagi niwende maisha maber mama. Sigidi. Toani jima kuwa inganya pinjo moko wambedi ya kenda nilamo mama. Niyangi jima kuwa inganya pinjo moko wambedi ya kenda nilamo mama. Nikilo jima kuwa inganya pinjo moko wambedi ya kenda nilamo mama. Ahoyo pinjo siepa. Nikenda senga gombo gana teri yogwenwa na singino siepe na mama. Aranka mingi meli. Nikenda senga gombo gana teri yogwenwa na singino siepe na mama.
Sugudugudugudugudugudu. Nikeche animoli nyatinyo moko nyatina mahero. Sugudu, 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 sugudu. Nikeche animoli nyatinyo moko nyatina macho. Nikeche animoli nyatinyo moko nikelo nakuta. Nikeche animoli nyatinyo moko nigola chaya kinda ganyola. Mani luongo ni Niki. Niku Wuod Olengo. Nikeche animoli nyatinyo moko nigola chaya kinda ganyola. Wadhi ure YouTube kacha chaendo subscribe Niku Wuod Olengo. Nikeche animoli nyatinyo moko nikingo nyinga malo. Video be koro kogolo kawuono ler maratari idhi subscribe. Nikeche animoli nyatinyo moko nikingo nyinga malo. Iluongo ni Niku Wuod Olengo. Samanyiro riendo gata sungo yuora nyatina mahero mama. Sigidigidigidigidigidigidigidigidi. Samanyiro chando gata sungo yuora nyadero morita mama. Su. Samanyiro chando gata sungo yuora ni namba moja. Chando gata sungo yuora ni namba moja. Nikeche nena yeri nyatinyo moko kanyiro rieto mama. Nikeche nena yeri nyatinyo moko kanyiro rieto mama. Ni mana ka kung'eyo gani gima ber to yot sungo joluo ne wacho mama. Ni mana ka kung'eyo gani gima ber to yot sungo joluo ne wacho. Ni mana ka kung'eyo gani gima nyien to yot sungo joluo ne wacho. Mama Milando tutu, milando mama milando toto. ine mana yeri mama, ine mana yeri mama, kanyiro yeto mama, ine mana yeri mama, kanyiro yeto tutu, daki sudu buta wamieli ye matini, daki sudu buta mama, wamieli ye matini, njoo tucheze kidogo. Tucheze kidogo, njoo nishike mikono, nishike mikono, njoo nishike mabega. Pale YouTube. Njoo nishike mabega, nishike kiuno, Sigidigidigidi. Zugudugudugudu. Digidigidigidi. Digidigidigidi. Zigidigidigidi. Zigidigidigidi. Medio. Njoo tukae pamoja. Eti. Tukae pamoja. Njoo tukae pamoja. Tukae pamoja. Njoo nilishe chakula mama. Njoo nilishe chakula. Nilishe chakula. Tucheze pamoja. Tucheze pamoja. Njoo nicheze pamoja. Tucheze pamoja. Njoo niguze kifua mama. Niguze kifua. Yawa. Omera gini watieko maber kaka nwasepange koro un gi mutem. No. Welcome to No. Advert wadagi. Advert poko kele TV waka. TV waka podonge gi advert podwana gi ma. Jo advert timlengane. Koro wambe nyakuramogi wan watiyo idhi search kacha chaendo. Iluonge ni Niku Wuod Olengo. Mano. Magi gik mwa search kae. But koro gisane wadogna LTN Luo trending nation. Mwasebedo kwatiyo kode. Kendo kata imbe ng'ama ne kanye nyalo support wa matin mondo wayud kaka wambe wa promote ji. Ok ni support wa nang'o. Idhi kacha ti subscribe.
kik iwach ni o kendo timre nade. Ineno nosewuok kanyo iluongo ni Wuod bar Olengo. Ondiko ni no views nikech pok obedo refreshed, but en gi views 4K video manyiso ni ole seriously. Koro ng'ama ni kanyo no endo, support boy ni, support Nick Wuod bar Olengo, support LTN. Kwa kamano to duoku ni kamani ng'ama no watch nyaka nwachake wan koro we wachak watim gik moko. Mae ndiko the new manager utamo maisa ute mano the new manager by the way inyero in kore nyere waro muru e YouTube mar Germany LTN Luo Trending Mission.